State officers majo dongo ka. Anino kango kocha kuwoyo. In fact, ka explain to ochwakre kabisa wewe dwa wecho gimo pogore kod. The thing most simple bo wacho kenda wacho matieko. Enroll ma parliament. Budget making process. Ochakore from the executive to end up in parliament. Can it hear any increment motimore recurrent expenditure ma is in variance ma mugel muchibedo reported according to article 228 sub article 6 to mano is parliament. Parliament ko aseyero jo-ODM gi kano seyero jo-asiema gi luth moko mok nyal kada penjo parliament. Koro gik moko timore makosa nitie. Kiki blame the president. Parliament kan timo nyaka gi jo Kenya kwanza. Ena wajni jo-UDA no kelo kuku. To jo-ODM moyero yo moko moti ma ok onge kara somo budget. Iwinjo VOJ. Jatend budget. Munge mochung'ne komiti chairman mar budget en jo-UDA. Ok en jo-Azimio, ok en jo-ODM. To king'eyo kaka ging'eni. Fred, watch Mari Mogik Fred. Watch Mari Mogik Sauru.